Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. The news coming into our newsroom is that the former Prime Minister Raila Odinga has died. Former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 80. On behalf of the Kenya Airways family, we extend our deepest condolences on the passing of the Right Honorable Raila Odinga. RAO 001, descent 9,100 feet on QNH of 1023. Higni 80 mokalo e alwora mar Nam Lolwe e piny Luo, thuon ne onyuol nobiro kaka rawera ka onge ng'ama ne ong'eyo ni mano nyuolno ne bed siro kendo nyangile maduong' mar telo e piny Kenya. Onge ng'ama ne ong'eyo ni ne obed ranyisi mar telo makare, chung'e adiera kod geno mar piny. Ma en sigana mar Raila Amolo Odinga, wuod Kenya, duond joma ithiro, jago ma kata ibedo ni osenindo e bade, to ling'any mare nodak kuom higni gi higni. Amolo! Amolo! Moli onge piny odok duk Raila ka juma lolo. Molo buro kawi wuod bonyo. Amoli onge Raila onge piny odok nung Kenya odong' nono wuod bonyo gunogeda wuod pithra tia. Raila kadonjo malo ni weny nang'o no lang'o bende ochopo to bwolo ndara onge to kata simu bende onge to posta bende onge. Amolo kiwach nang'o Molo kiwach nang'o noduogo bende Mungu omiyo thuolo rita bolo wuod bonyo e polo malo par Mungu yaye. Raila kiwach nang'o nodiwuor bende oseneni wuod bonyo. Amolo ng'ama noika kama goro luonga. Molo ng'ama noika kama goro luonga wuod bonyo gunogeda wuod pithra koro yaye. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. Kenya, tudonge mate Amolo. Jo Kenya mae Amolo manisa ne pikar jakuo to kokwalo gir ng'ato yaye. To donge mae Amolo manoninde piny nyaka ng'ute to chuo to gangre kuom mon gi kadede gi chiege die lum yaye. To donge mae Amolo manoninde mudho nyaka higni oloko chiko. Amolo sando dende nyaka Kenya oloko chiko bedo chama mingi. To donge ma Amolo mati wang'e chwer pi kar wang' jowi e thim kane odakie mudho ipia. Nyinga en Israel Agina, an e jakom mar chamber ma Kisumo ma kendo an director mar Lakefront Development Corporation, kambi mar county government ma Kisumo. Nyuolna nonyuola Gem, Siaya, to an ja Kisumo nikech agedo Kisumo, joga bosomo Kisumo, asebedo Kisumo for over 30 years. Mosewewa Raila Amolo Odinga nang'eyo kanowuok kodhi somo loka. Mano higa mar apar gi piero auchiel gariyo ma mano e kama ang'eye 1962. Ae, bang' mano ka noduogo to wachako waromo higa mar 73 mwachako tiyo kanyachiel kode e kambi miluongo ni East Africa Spectre Limited mwasebetie kode nyaka kawuono. Raila en ng'ama nonyuol e ot ma babagi ne johala. Babagi ema nochako gimiluongo ni Lutatco kata Luo Thrift and Trading Corporation manoywayo ogandawa mondo obed kanyachiel mondo odonj e ohala. To Raila kaka engineer kanobiro to noyudo ni Kenya ne pod kelo agulni mikete gas mag chweko e udi koa pinje maoko to ne gin gik mang'eny nonyalo loso. Koro nochako kambi ma iluongo ni East Africa Spectre ma onyiewo mashinde ma ochako tijno higa 72. Raila chalo gi babane. Raila ne en wuod oganda. Raila ne ok tim gimoro ma ok consult. Raila ne dwaro pach jopiny e gik ma timo duto ka gin gik ma biro konyo jopiny. Ne ok otimo kopenjogi. To mano kata e kambi mano e kaka ne watiyo kode. Koro kanochopo higa 90 bang' 1992 kane koro oseduogo to eka wadonjo e dwaro kaka ne wanyalo chiero kambi mar molasses ma Kisumo mane Robert Ouko ne gichako to nikech lwenje mag siasa mane timore e kinde jowa gi jomoko mane ok dwa dongruok mar pinywa ne ok oyiene borumo. Instead jogo nochako moro mane en Muhoroni. Koro moroni nowe ka ok otiek. Koro kane wadonjo to chakore higa 2004 wachako rehabilitate e mwatieko lose higa 2005 mochako tich. Koro kambi ni kane osechako tich ne wan gi joma wariworego moa oko bende to bang' higni madhi 5 6 kambi kaka Mumias mane wayude molasses, kambi kaka Sony, kambi kaka Nzoia, Muhoroni, Chemelil ne oneno ni gibe ginyalo chako loso ethanol ma gichako loso kambi ginyiewo mashinde mitimogo gigo ma Mumias no succeed motimo mano ma gin go. To kaka ne gitimo gino ne nyiso ni koro ne ok wabi yudo molasses nikech ne wategemea ni gibiro miyowa molasses to chopo kama koro gibe gidwa tiyo gi molasses no. Emomiyo bang'e kambi mar molasses ma Kisumo ne olor nikech molasses ne ok yudre. Ne watemo ndi wagolo molasses kata Uganda gi Tanzania to transport costs kaka chop kane ne kawo pesa mang'eny ma koro ne ok en ohala manyalo dhi mbele. Nikech kane ichake, nochake ni kambe mokogo biro kawo molasses duto to miyo jo Spectre gi jo Muhoroni. To bang'e gibe giwacho wabe wadwa loso gini. Koro gibe gichako loso. Koro mano notuonowa raw material mwanyalo tiyogo e molasses kanyo. Jakom ne oyudo ni kaka kambi ne waneno ni chako distillery ma stand alone ma ok reg sukari ok nyal yudo kaka idhi mbele. Koro chuno ni nyaka wabed e kambi kama walose gino, wabed ni warego sukari wabende kendo wategemea jopur makelo niang' tirego to wayudo molasses to watimogo ethanol bende. Mano emomiyo koro ne wachako ng'iyo ni to wadhi kure, wadhi ne watemo kabisa mondo wadhi yo Chemelil, yo Muhoroni, Miwani mondo wachier mondo wane ka wanyalo tegemea jogo. Kendo ne wang'iyo kata ginene Siaya e dho nam kuma ne ipidhe niang' gi mchele cha be ne waparo kuma Dominion Farm nitie. Kae waparo bende ni kose wapidh bel mondo watigo to mano be ne ok odhi maber ahinya emomiyo koro ne walore to ok onyiso ni paro notho, paro no pod nitie, pod wan gi geno ni molasses plant maka chiero to biro bedo matek ma uduto aparo ni ung'eyo ni kanyo koro idwa ketie LV Marina. Mano e paro mane nitie ma ka jakom onindo to we ka parono nie e mesa. Ng'ama wacho ni Raila ne ok mi ji tich no aparo ni wachno ok ang'e gimomiyo owacho kamano to nikech onge dhano achiel ma nigi tije manyalo pogo ji tije maromre. Onge ng'ama kamano. Kata obed mana sirkal ok onyal. Kata kambe michako mopogore opogore ok nyal ndiko ji duto. Emomiyo kata somo masani ipuonjo ji ni mondo ng'ato obed nonyalo chako tije kotieko sombe. Kata onyalo chako industry. Emomiyo wawacho ni wang'iuru ane ni to wan gi chiemo moromo. Ang'o mwanyalo timo e agriculture? To kwasepuro bwayudo chiemo moromowa, wanyalo timo ang'o mondo watim value addition mondo gik mwaloso moa e puodho gi obed gik mwanyalo kata uso ni jomoko mondo wayud pesa. Uneno ka joma nie wi got kucha gipidho kahawa. Korwa koni be kahawa ne ipidho yo Nyakach ka to sani ok pidh. Ne ipidho tuoro, ne ipidho pamba, magi duto gik ma nyo ing'iyo mondo one kaka inyalo chier mondo jowa obed gi yuto mopogore opogore. Ae wan gi blue economy kanyo, wan gi nam. Nam kanyo nitie mwandu mapok ochako bedo exploited. Wan gi rech, wang'e ni sani population gi nyodok piny emomiyo nyo kotudore gi sirkal mar Ruto ne giwacho ni mondo ochak kama inyalo timie fingerling production mondo wa feed go lake mondo jowa malupo gi jowa ma kata nyiewo oyud rech ma ginyalo golo to giloso to gi export kata e pinje mamoko. Mano ok ne dhi bedo tich ma Raila ema timo, ne en tich ma biro yawore ne oganda duto. Ing'e ni Tom Mboya nodonjo e struggle kaka jaleba, ne otetea jotich, mano e kama nochako go donjo ne siasa. Jaramogi Oginga Odinga nodonjo ko ool gi ukoloni nikech ne otiyo Maseno to neno kaka wasungu treatwa, mano oneno ni ooyo, mo omakore gi jo KAU mondo gilok loch mane nie Kenya ka. Emogore ni nyaka koro golo Kenyatta e jela, Kenyatta odok odire e jela, Kenyatta owuok, Kenyatta otho, Moi obiro, Moi otemo rwake e sirkal, jomoko dwarwa odhire oko. Ae koro mane lweny mwasebedogo kanyo. Ae koro kichopo kuom Raila Odinga, Raila en ng'ama ne koro kosomo gima ne kama mbui ochope, nikech Mbuya ne wuodwa, ne nitie kuonde mane ok giwinjre gi Jaramogi. To ka koro nochopo sama koro noneno ni odonjo ei oganda cha ahinya ma oganda cha koro dwa luore, to chako dwaro kaka dochop ir Jaramogi, to ema jogo okawe ngima. Koro Raila to kong'iyo kaka thuondi Luo manitie osegore, Achieng' Oneko ne nie KAU, ae nobiro boriwore gi Jaramogi. Nikech ipenjo Tom Mboya, Achieng' Oneko, Jaramogi, Raila Odinga, ng'a kendo? Odinga. Eh? Jaramogi Oginga Odinga. Gi thuondi Luo mamoko. Jowa gi duto osebedo ka gore, joluo ma osebedo e telo gisebedo ka gidwa ni mondo giriw Kenya obedi achiel, ma Raila otemo gino kabisa ma en ochako party manomako piny ngima. Ne wan gi KPU mbele kanyo kinde Jaramogi kane oriembo joluo e KANU mane inego ga jowa ginene e osiptal ma Kisumu kane kiyawe. Bang' mano ne wan gi KPU nikech mokwongo oriembo 1966 oriemb Jaramogi e chama kokel Sagini gini nikech kome mar vice president ne koro odonj bopog ji 8, tiende ni koro oonge teko. Kae kendo ma Nyanza koro be ok omiye nikech obe nowuoro nikech en ema orwako Kenyatta e KANU. Ma Kariuki Njiru iwacho ni no resign mondo Kenyatta obed member of parliament nikech nosetim yiero to koro ok nonyal dhi e parliament koonge kom. Ma Jaramogi mokonyo Jomo Kenyatta e yore mang'eny kata e ohala kowuok to gichako kambi kode ma Margaret Kenyatta ema noket kaka ng'ama run that company. Emomiyo iwinjo seche moko kiwinjo ni ne gin machiegni to kit dhano waneno gima notimore. Koro kipimo KPU gi chama mamoko nikech chama ma joluo osechako en KPU gi koro ODM, wan gi moko matindo mwachako e kinde kanyo mago osedonjore. Tom Mboya ne nigi Nairobi People's Congress or something like that kapok odhi e KANU. Koro kuom chama gi duto ODM ema omako piny moloyo chama ma joluogo nosechako duto. Omiyo king'iyo mano tiyudo ni Raila odhi malo moloyo jotelo mamoko mane wasebedogo e kinde mokalogo. Kendo Raila omiyo jowa mang'eny odonjo e siasa kendo osomo siasa kendo gi understand siasa. Gima sani theko en kaka ket jogi kanyachiel. Nikech unity en gima very important. ODM ok en mar onagi kendgi. ODM en mar jo Kenya. To ODM kanyo onagi nigi lemo maduong'. Ma lembgi no kok gini achiel to ok ginyal ywayo ogendini moko go bende. Omiyo nyaka wapar matut wayud ni tere kaka wanyalo timo mondo joma lemo ni mondo girwa ni okethre kik timre kamano. Kingpin kata Raila Odinga kata Jaramogi Oginga Odinga kata Tom Mboya kata Chieng' Oneko onge ng'ama nomiye, jopiny ema nomiye. Omiyo ka Jaramogi tho nowewa e Ford Kenya. Ford Kenya ne wawuokie bwadhi e NDP kane ogendini moko go oramo ni gin ema gikawo. Mwachako NDP, wa e NDP wadhi e LDP, wa e LDP wadhi e ODM. Wach mogik ne joluo gi ja Kenya gima bende inyalo summarize ni sigana mar Raila kata mana wuodh Raila ni wa achieve magi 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 ma ne oganda Luo nyaka ne nyithindo ma bende samoro kia ni Raila ne ng'ama chalo nade. Gima kwayo ogandawa kaka onagi ni mondo wamakre kanyachiel, wang'e ni to pinyni ne wayudo loch higa 63. Lojni jowa nogore ni matek ahinya. Lojni kane idwa mi Jaramogi ni mondo okawe, to Jaramogi owacho ni Kenyatta e jatendwa, gonyeuru mondo obi otelnwa. Kane osebiro botelonwa, wang'e gima notimore. Ok wadwa bedo gi mirima, wadwa bedo joma ng'uono ni joma otimonwa marach. Koro sani wabed kwang'eyo ni jatendwa osewewa, wane kaka wanyalo betie achiel, wariwre achiel. Sani wan gi jakom ma Kojolo mar chama, Dr. Oburu Oginga, ma bende en ng'ama nigi experience mathoth nyaka Jaramogi tho 1994 nyaka sani osebedo ka en jabunge. Onyalo bedo East Africa Assembly kata National Assembly kata Senate, mago duto kuonde miyale weche jopiny. Kendo ong'eyo joma wan go e chama gi mogendni moko go be ong'eyo kendo ong'eyo kaka otudore kodgi. To wan gi joma tindo bende manyocha jakom wuothogo, ma jogo bende nyaka yud mana kar lemo ma gibe ginyalo mako nikech gini onge ng'ama ong'e ndaloni. Nyaka wabed seche duto kwaikore. Iwachoga nitie ng'ama wacho ni kitimo gimoro tim kiwacho ni kiny anyalo tho. Katho to ang'o matimore? Ok ni mondo itho, tibet kitimo gik moko king'e ni tho nyalo biro kata sama wabetie. To nyaka iwe gima nyalo miyo oganda sud mbele. Raila owenwa chama, owe kose sign kod Kenya Kwanza gik monego otim ma gik monego otimgo ok gik mane en moketo kende. Raila nowuotho kato tuo noluoro Kenya modhi mobet gi chama piny ma giloso agreement ma Sifuna ema ne ondiko that agreement mobedo signed Raila kod Ruto. To agreement no en mar siro sirkal manitie ni to gitimo gik mondikgo. Kochopo 2027 eka nwang'e ni to koro wadhi mbele kose wayudo ni tijno ok tiyo. Mano e adiera manitie. To nitie joma diher mondo odinnwa mondo wabed oko. Nikech sama wan oko cha to gichiemo wan koro ok wayud hakiwa. Koro watem ahinya mondo kik watim dok chien kuma wasebede higni piero auchiel gi bathego. Nikech jomoko ne wacho ni higni piero auchiel gi joka Jaramogi emomiyo wan oko mar sirkal. Sani Raila nyowe ka ji odonjo e sirkal. Kata ji odonjo e sirkal jomoko wacho ni ok wadonjo to wan ji adi kuro. Gino ok timre dichiel, gino odhi mos mos incrementally. Nikech kitime dichiel to gini en gir siasa. Ogendni moko ka be nigi dhogi, gibe gibiro dagi gik matimore. Omiyo nyaka wa manuva gigi gi rieko. Ok abi wacho ni asiro ng'ato achiel kuomgi. Giduto gin joga. Oburu en ora, Aida en nyanera, Winnie en nisna. Omiyo giduto asirogi. Kendo gima daher lero en ni kata e cooperation ma nyo wan go ni Oburu ok en ng'ama wendo kanyo. Oburu nyocha nie iye kendo understand gino matut kabisa. Miyo kik wapar ni en oko. To ok onyiso ni Winnie to onge gima nyalo konyo. Winnie bende wan gi gin e young tax marwa masani. Nikech gini nyaka wang'e ni to waonge to biro bet nade. Omiyo asiro gi giduto. Dr. Matthews Owili en osiepna, osebedo very close gi jakom ma ang'e ni be buche moko osetimore kata Nyakach mane jok moko ne dwa ni mondo odhi obed declared to aparo ni ok obedo declared. To an awuon onge kama Raila nowachona ng'ama odwa ni obed mbunge kata gavana ma Kisumu nikech pile nowachona ni gini nyaka wen jopiny ema mondo ong'ad bura. Babu to nyocha osechako nyocha ochalo kijana ma feel ni koro oseromo go dalane ma nyocha gise kata bedo gi nying chama gi mane gidwa riwore ma jopiny ong'eyo to mano ok rach. Wan an asebedo detained osetweya for the purpose of getting people to be free, people to enjoy their basic rights, their political rights, association rights and human rights. Omiyo en gi thuolo koneno ni jogo ok oyiere, en gi thuolo mar take a walk. Dhoot ni thuolo ok en jela. King'iyo ODM tineno ka jo ODM chal ni ok oheri. Onge ng'ama otweyi kanyo. Ang'e ni ng'ani Dr. Oburu Oginga nyocha oseluonge boloso kode. To awinjo kowacho ni nyoloso for the last time as ODM member. Mano freedom ne. Onyalo chako party, onyalo dong' e party. Mano Uhuru ne otimo kaka ohero. To ok apar nobiro buogo ji. Onyalo bedo gi supporters gego. Supporters gego kosekwan kura nong'e ni gimiye koso ok gimiye. Abende en osiepna to kaka ng'ama osebedo e siasa for over 60 years, mano e gima anyalo wacho.